e kaunti ma Kisumu ka wadhi nyime en ni mahew jopuonj 150 e kaunti ma Nairobi maende nomi barupe mamedo gi lemo kata rang'iny mar tich kendo chwalo gi dhi tie kaunti ma Kitui koro buogo mar duoko barupe go ne TSC kotelnegi kod jatend riwruok jopuonj KNUT bade ma Nairobi. Jopuonj ko ywak ni thoth gi hikgi oniang' kendo chal mar ngimagi ok nyal yienegi dar kendo dhi tie kaunti mabor kaka Kitui. Gilieko ni mibadhi otiap e dul mar TSC momiyo idaro jopuonj kowuok e kaunti ma Nairobi nyaka Kitui e tam mar adek sama giikore ne penj maduong'. Bende jopuonjego eko koro wacho ni TSC ok owinjo ywakgi giduto, ka ok owinjo ywakgi to gibiro timo kaka owinjore. When they promote teachers after stagnating for over 10 years, and instead of giving them promotion letters, they put a condition: you must go to Kitui. We are not against Kitui County, but it is because of the way teachers have suffered there. When they go to Kitui, they are taken to the remotest part, or at their age, or you can see the way they are. Actually, they are your mothers. These teachers are remaining with 2-3 years. We are having a teacher here who is having only 4 months. They will tell teachers to appeal. When they appeal, when you go to the TSC, we are having brokers there. They ask teachers money. Yes. If they want to come back to Nairobi, they have to give them money. Yes. And already we have been giving report, and nothing happens.